Kowuok Migori nyaka Ramogi wadhi ane weche motende kod siasa. Jotelo mowuok e kweth maketo sirikal tesre wuok oko motegno mar siro lwedo jatend piny machon Uhuru Kenyatta. Ka gichiwo siem ne josiasa ma osebedo ka temo mieno Uhuru Kenyatta kod chilo mag siasa. Giyango ni jotelo mosedhiero tae pachoka pod ni kod ratiro e bwo pend chik mathurka mar loso ewi wach mora mora nyaka weche mag siasa. Joiso Duor nigi lero. Ndalo achiel kende bang' jatend piny machon Uhuru Kenyatta loso e kinde kopo mogik mar jaod bura machon Malugari Cyrus Jirongo ka okone jokanyo mag ODM osebedo ka bolo ne weche ni obed motang' nikech en bende ok obi yie mondo miene kod chilo mag siasa. Mnajua mimi ni mstaafu, lakini kusema si mstaafu sio kusema uniingize kidole kwa macho, mimi pia nitakuingiza. Moko kuom jotelo mawuok e kweth mapingo piny owacho owuok oko motegno mar siro lwedo jatend piny machon. Jalupo gai mar duond bura mar Jubilee Dr. Matiang'i odok ne jatend piny machon Uhuru Kenyatta kowacho ni Uhuru sani onge kod gombo mar kom mora mora mar telo e pachoka, gino momiyo weche duond buche mamoko oko badhe. What does a retired President Uhuru Kenyatta benefit from interfering on the division in another party? What does he benefit? He's not interested in public office. He has said more than enough times that he has made his contribution. He would now like to work with others to contribute as a citizen of this country. Matiang'i owacho ni Uhuru Kenyatta poko ketho chik mora mora kaluwore kod pen chike mapachoka kochiwo ranyisi mar jotelo mawuok e pinje maoko ma oserutaya to podi goyo siasa mar siro jogo machung' kod duond bura mekgi. You have seen President Obama going out there campaigning for people and so on and so forth. You will retire from office, but you have a role to play in your party and you continue to play your role in the party. And in playing your role, you have not broken any law. Komachielo jaod bura ma Kiharu Ndindi Nyoro bende odok ne Uhuru Kenyatta kokwedo jogo mosebedo ka bolo weche ne Uhuru ka bende onyiso josiasa mondo ogo siasa maber. Every time President Uhuru Kenyatta akikohoa, tunaona watu wanaagizwa kila pahali, wanatolewa mwongozo ya kwamba mkienda hata birthday party pahali lazima muweke jina ya Uhuru Kenyatta hapo. Can we for once play decent politics? Joiso Duor, Ramogi TV, Nairobi.